e pej laktar ko kalera mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata e chenro ni en Andrutho Otieno kendo en ga morna mar bedo ko odiechieng' nikech wapuonjore wagolo kendo wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare e yore mopogore opogore. An gi mor mang'eny mokalo ni chenro ni kawuono biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Kendo doka thuolo ni mondo mi arwak wendowa obonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kaito adonje twak achiel kachiel. Machiegni e pej laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, an iluonga ni Daniel Jacob Odhiambo, timo Bachelor of Pharmacy kata weche yath University of Nairobi. Achaka somo Masters Public Health Liverpool University, tasomo weche mag research, human research, James Lind Institute Switzerland, ta an wuod Ugenya. Tatiyo KMTC ma Kisumu kaka lecturer, to achaka tiyo bende Salama Cancer Center kaka pharmacist. Erokamano ahinya, amor mar rwake chenro mar pej laktar odiechieng' ma kawuono. Kotenre kod kaka ipimo nwa gima in kata nondi, kotenre kod gik misomo kod gigo ma ilonyie, iwachonwa kacha ni isomo weche mag yath. Kanyo no ema ang'no kelwa e twak odiechieng' ma kawuono ni weche mag yath mathoth ne wathoro nyiewo e ute mag yath. Samoro awinjo nyaka wiya moro bara, tienda moro rama, to wacho ni antiere yedhe moko mana winjo kaka dawa wacho ni mondo mi kela muony okonyi na choke na kata mag tienda. Over the counter drugs. Koro over the counter drugs gin yedhe ma oyie ni nyiewo kalure kod regulations mag Pharmacy and Poisons Board. Oyie ni nyiewo gi maonge daktari mokondiko ni gi prescription mondo dhi nyiewo ge pharmacy. To yedhe go gin kaka mag leche karemo, gin yedhe kaka mag wi kabari, gin kaka mag ahonda, gin bende kaka mag homa kod moko kendo mag kaka diep bende mage moyie ni nyiewo. Moko mopogore kendo kaka antibiotics to koyie ni nyiewo maonge prescription. Ang'o momiyo moko oyie kaka mago to moko gi otamruok? Nikech ng'eni nyaka bedie gimomiyo giyie ni magi matinyalo nyiewo to magi to konego bed ni nyiewo kowuok e od yath. Koro gima timore ni antibiotics ok oyie ni nyiewo kama mano nikech nyaka pimi mokwongo. Samoro nyalo wacho ni gima bacteria token bacteria kute ma rembo token bacteria emithiedho. Koro gimomiyo nyaka yieni mondo itigi antibiotic because nitie gima timore ni resistance to drugs. To kaponi samoro ng'ato tiyo gi yath to otiyo gi dos mok ni kare, to miyo kendo kute ka bedo resistant. To kendo ka kutego kendo koro maki ka chak itiyo gi yath no, kendo mano koro ok gibi konyi. Kendo then tieng' moro mar ariyo mar yedhe ma iluongo ni ma nyalo bedo gi addiction. To mago ko yiene ni mondo nyiewo kaka mag pain killers moko mag morphine, kaka iluongo ni morphine mitiyo go e hospital. Mago daktari nyaka mandik mokwongo, nikech kitiyo kodgi to nitiere chance ni nyalo bedo gi addiction to ma kendo chak ibed gi shida moko mopogore. Diere moro ne wasomo weche moke oboke kachiel kod ute mag fwambo gi keyo. Bende ne lando ni nitiere yadh ahonda moro ma inyiewo e duka kata e od yath ma bende iwacho ni jopuonjre ne tiyo godo mang'eny mokalo. Iwacho weche mag addiction kata weche mag del ng'iyo gi yath kata gi substance moro. To ni wacho kacha ni nitiere component moro e yadh ahonda ni ma nitiere kaka meroji kata miyo ng'ato winjo ka gima omer agigi kainago. Ta winjo kikwana moko kuom yedhe ma inyalo nyiewo over the counter kaka yedhe mag ahonda wich mabero kachiel kod makamano. Tiende ni koro king'iyo kaka yedhe mag ahonda go mane iyudo ka nitiere jok ma dhi nyiewo mang'eny ma gitiyo go mondo gimergo. Ndalo no ne oyudo ka koro pok oketgi e guideline ni gin mag addiction, nikech king'iyo content magi to gin yedhe moriw mang'eny ei achiel. To koro ei kuom achiel ma oriw gi e yego ene mane kelo addiction. Koro ne Pharmacy and Poisons Board owuok ni gigologi mondo oketgi e schedule mar ni gin mag addiction ma ok inyal nyiewo e pharmacy ma ka ionge prescription ma daktari. Lakini yedhe moko mag ahonda mang'eny tinyalo nyiewo maonge prescription, nikech ng'enygi to gionge addiction.
Wang'eyo kacha yedhe ma inyiewo e duka ma ok ondiki. Koro wadwa ni wang'ene yedhe ma ondiki ma magi ma laktar wacho ni mondo mi inyiew. To samoro bende inyalo dhi od yath moro to kapo ni onge gi oboke makare to gibi mi yadhno. Ipimo no kacha maler gimomiyo nitiere yedhe ma nyaka laktar ema ndiki. Niwacho ni kapo ni en yath ma nyalo kelo addiction, kapo ni en yath ma samoro nyalo loko gimoro kok oti kode yo makare, to magi nyaka ndik gi. Koro gima timore ni yedhe ma nyaka ndik gi prescription, kaka nanyisi kaka cough syrup ma nyaka ndik gi prescription gin ma oting'o gima chemical miluongo ni codeine. To codeine no en itiyo kode, en ochungo ga fuolo. Koro kapo ni ondik ni yath moro amora moting'o codeine to nyaka ndik ni gi prescription. Kapo ni dwaro yath moro amora moting'o codeine to nyaka ndik ni prescription. Koro en yiero mar wan gi brands mopogore opogore mag yedhe mag ahonda go. Koro chuno ni nyaka ng'at matiyo pharmacy cha bende kibiro ni dwaro yath, en bende nyaka obed ng'at ma ratiro manyisi ni yadhno to konyami maonge prescription. Nyaka idhir daktari mondo migo mondo komi prescription mondo ikaw yath. Sani statistics chal nade kotini kod yedhe ma inyiewo ma ok ondiki? Kwan mar jogo manyiepo kata kidienje mag yedhe ma ji nyiewo kok ondiki. King'iyo statistics mag NACADA ma ochung' ne weche mag drug abuse, to iyudo ni pod statistics mag pharmacy gin atamalo mar 20 ma pod jok mang'eny pod nyiewo yedhe gi e pharmacy maonge prescription. Tiyudo ni gibedo gi ok en yath mitiyogo samoro mar ahonda, samoro idhi tiyogo mondo omergo. To mane koro pod shida ma pod wan go ma NACADA gi Pharmacy and Poisons Board onego bed ni biro kanyachiel mondo gi shugure kane. Ma en kwenda tamalo mokalo mag oganda ma pod nyiepo kowuok e od yath ka ok ondik gi laktar. To thothne gin joma gimohero nyiepo? To thothgi gin vijana matindo gi manyiewo yedhe gi ma gitiyogo mondo gimergo ginene. Seche mocho ni vijana joma tindo igni kalure kata joma from around 20, 18, even kata nyaka jo teenagers, nyithindo matindo ma kotieko school, high school gi ma yudo ni nyiewo gi mang'eny. Ei rawere kata ei vijana mathoro nyiewo yedhe gi gin joma nyiri koso yawuoch koso katika ni en 8 kidigni 18 17 nyaka 25 kama? Ng'eny gi en yawuoyi. Ng'eny vijana matiyo gi yedhe ma mergo gin yawuoyi ema tiyogo. To gima nadwa medo ni kendo kiyudo ni yedhe ma bende samoro kata yedhe mag prescription gi ok ochuno no bed samoro ma prescription. Tiere kaka gik moko kaka aspirin mar pain ma itiyogo mar rem. Samoro yudo ni ng'at ma tiyo gi aspirin bende nyalo bedo gi addiction mar aspirin, nikech samoro itiyogo to ogolo ni rem. To en samoro en wich bar iluongo ni migraine. To koro yudo ni ma kimedo tiyo kode kimedo tiyo kode mang'eny to mago nyalo kelo shida moko ma tindo kendo mopogore gi koro rem mane in gono. Onyalo kelo shida matindo mopogore kod rem mane intiere godo. Mano bende waboteno gi kidi ibo nyisowa bang'e matin. Seche mani pimonwa kidienje mag jogo matiyo kod yedhe ama inyiewo e duka achiel kata OTC, over the counter OTD, over the counter drugs. Awinjo kimulo wach mag yedhe ma meroji, ok ang'eyo ni mato donje kidienje mane kotenore kod yedhe ma inyiewo kowuok e duka achiel kachiel. Koro yedhe ma meroji gi ing'eni joma tiyo kodgi onego bed ni tiyo kode ni mondo othiedh kata gimoro kaka ahonda, lakini nitie gima koro iluongo ni side effect mare. Koro yudo ni side effect mare mabiro cha obiro nomero ng'ato, to ng'at ma samoro kotiyo kode to winjo maber, samo merno kotiyo kode to winjo maber. Koro yudo ni komedo nyiewe koro samoro koti kode mar ahonda, otiyo koro kode mar mer. Okoti kode nodwano othiedh ahonda. Samoro bire duka e pharmacy kanyo ni odwaro yath no fuolo.
kowuondore no fuodo lakini en ng'at manigi koro nigi addiction koro nyiewo gi kata ariyo to dhi to tiyo go to madho dichiel mondo obed gi merno. Thoth ne gifwenyo ga nade nikech nyithindo gi okosomo yath kaka mane wasomo gi gisomo yath kaka in owuon isomo yath to gifwenyo ga nade ni yadhni to nyaka bed ni nitiere gi component moro manyalo mero ng'ato. Koro gima timore en ni koro nitiere influence mang'eny nikech king'iyo kata nyithindo nyathi nyalo bedo go lakini en gi influence gi joma tuo go oko to gin gik ma giyudo oko ken kata gima no yude ot kanyo no winjo ni iwacho kama en gima koyudo influence ma oko to nyisgi ni yadhni nyalo time nyalo meri gin kata gik ma kata gisomo kong'iyo Google to ng'eyo ni yedhe ma kama itiyogo kata ko neno e weche mifwambo to en bende onyalo Google to ng'iyo. Koro anyalo wacho ni en issue gima iluongo ni curiosity samoro mar ng'ato. No wuon isomo yath tene ni dend dhano bende ing'eyo ka utenre kod mano ing'eyo bende kaka ponono ni yath odonje del kaka yath ni bro wuothe del kendo bro ringe del kod gino mobro timo e del ka adwa ni mondo mi iler na wachni maber dong winjo ka gima kete mailo sana adwa ni mondo mi ipim ne oganda wa mondo mi giwinj malong'o kata jonyuol maneno chenro ni ging'e ni samoro kata kofundo gige nyathine to romo kod kidieny moro mar yath minyalo wach ni mar aonda kata kidieny moro mar yath makweyo rem to onyalo tudo kod chenro mar penj laktar kotende kod wechegi seche ma osemadhgi kata seche ma osemuonygi en yath mano nyiewo e duka otimang'o e del odonjo kanye otimang'o e system machop ni koro onyalo mero ng'ato kata odoko ni gin yedhe monywand mang'eny to component achiel cha gimotimo e del en nodhi e obwongo to kodhi e obwongo to nitiere gik ma odhi yudo kanyo ma waluongo e gi dhogwa mar medicine receptors kodonjo iye kanyo to komako gigo to ng'ato winjo ka gima omer kata winjo maber. Koro winjo maber ne masa moro ka komuonyo yadhno dichiel to gino kendo bochako dwaro ni kata no tiyo kode mana mar ahonda cha kochako madhe kendo to bo winjo ka gino no miye no winjo maber kendo bochako dhi onyiewo kamano miyud ka ng'ato koro nigi addiction mane gima timore. Ilero maber mokal to thoth gigi bende nitiere gima githiedhi del ka nikech kine kete yath to nitiere gima othiedhi del nitiere gima othiedhi del kanyo ma ok nyal gole kogole to yadhno chako kethore. To gima kendo nyaka wach ni kendo weche mag addiction kendo ok en gima nyalo en tuo en bende weche mag addiction en tuo nikech ibo yudo ni jomako bende tiyo gi yedhe gi mag ahonda gi onyalo madhe lakini en to be ok obi winjo weche mag no bo winjo maber nang'o nikech onya tiyo kode kuom ndalo mowach kata ndalo 5 kotieko to bende oweya lakini nitiere jomoko bende ma kotiyo kode to kendo bo dwaro ni omed tiyo kode. Kipimno moko kuom yedhe ma ithoro nyiew mang'eny ahinya kokalo over the counter koro nitiere painkillers kaka gik moko kaka paracetamol nitiere kaka aspirin nitiere kaka piriton syrup girigo mage yedhe mang'eny nitiere kaka yedhe mag chungo diep ma iluongo ni loperamide mago bende itiyogo kaka over the counter nitiere bende mag chungo ahonda ma waluongo ni diphenhydramine moro nitiere ma waluongo ni dihydrocodeine bende gin mag chungo ahonda bende. Erokamano ahinya. Wantiere ga kod yedhe mamoko ma bende thothne iwacho ga ni mchele ni okang'eyo ka wache maber bende okang'eyo ka yude maber ng'eny gi bende nyiewo gi over the counter ta winjo kok ikwane e yedhe gi okang'eyo kata ikwane e dhok moro mar laktar moka winjo koro weche mag mchele koro ng'eni en opogore en ok nyiewe over the counter gin e class mopogore miluongo ni benzodiazepines to gin tijgi en bende gidhi obwongo to gitimo mana kaka nanyisicha gin bende gichungo rem to mchele ni kiyudo to gin kiyudo no nyiewe over the counter to mano gimiluongo ne en makosa maduong' ka ng'at ma ja pharmacy ma tiyo e od yath uso ne ng'ato ginene over the counter to mchele ok onego bed ni use over the counter nikech mchele inyalo luonge ni in fact aboluongo galuonga ni benzodiazepine mondo jowinjo nyalo dhi ng'iyo
ni out of benzodiazepines go gin mage minyalo nyiew over the dini minyalo nyiew gi prescription lakini ok onego bed ni nyiew gi over the counter. Hero kama na enya kopogore kod mchele isomo yath kendo miyo weche gi ine mangwa penji kendo bu penji gi duto te ainya yedhe ma inyo over the counter gi yedhe mag koyo rem yedhe mag Honda yedhe mag samoro yedhe mag diep bende nyiewo over the counter mag diep bende wabu mulo nikech na chere kod chenro moro kane pok wachako chenro ni mani wacho kacha ni nitiere kaka sechema samoro seche ma ich koro obedo ma wengin idiewo kaki wacho no tidhi nyiewo yath kati loro diep no to konego beni loro diep no su mano nego beni wuok cha koro okuogi apani mano nyalo bedo chandruok. Daktari nitiere yedhe moko ma bende joma chuo ohero ga tiyo godo idende ni blue pill ma bende thothne inyiewe over the counter okawinjo kimule to daher mondo mimule matin no gimomiyo thothne inyiewe over the counter koso de bende nitiere kaka onego beni ndike ne ng'ato ang'o gidi monego beni otimo kod rach mar nyiewo yedhe gi over the counter bende wabodonje bange matin. Erokamano sana iparo na wachno kabisa kendo en yath moko onego bed ni nyiewo blue pill ok en yath monego bed ni nyiewo over the counter iluonge ni sildenafil nikech en yath monego bed ni obedo daktari ema ndike mokwongo to kosendike Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID, na logbook yako. Approval ni chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Teka unusiye giwachno tono kabibet kai kinyome to kate arus mare ano kabibiro kaka ininyalo timbre gosipre malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamora chiel kode to joma ni kate bende ni kode En chunja dek osie hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koronge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. In Kendi. Ichala ngama ngeo. My mother. Mai ngama tu. Jichal rega. No biro mana tedo ne ngama hero ni. Ora dong mana ni kata chiuma chamu nge dong mana chamu ngwecha. Adi manyo gasa rangi watedo. Adi tie ko kasa duogo mondo awuok ko wadwa. Awadgi. Design Odizo Silvizo. Wadwa. Ngano skama. Negin gigik moko duto higni 25 bang'e ne oseloso ngima ne wuon mobedo jamoko kendo gik mosekalo negin mana gik mosekalo katubi mana gang'o katube no warore molokre kapamba ondiek ok datem. Kata kamano makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Kadware nadi en achiel ketho osiep mekinda kata wat mekinda gi wuono miluongo no bo andhoga mole kind joot
to adiera be ok nyal pandi chuth. Kadhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joote ma koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wachere kod jalony e weche mag yath. Wang'yo yedhe ma inyiewo aoyaye ma laktar ok ondiko. Gin yedhe mathoth ne thiedho ahonda, thiedho weche mag diep, thiedho weche mag rem mopogore opogore. Tok mano kende inyalo yudo kata ni samoro ng'ato wacho ni nindo tere, odwa ni mondo mi onyiewie yedhe ma samoro nyalo miyo nindo tere. Ma bende nomiyo ranyisi kaka yedhe kaka ma antihistamines ma nyalo miyo ng'ato nindo tere. To kane pok wadhi e yweyo wang'yo kidieny machielo bende mag yedhe ma bende thoth ne joma chwo nyiewo kokalo e dukni mag yath kata over the counter. Ma bende wacho kacha ni blue pill kanyo ema ne wantiere pimnwa ni ma en yath machal nade, to kapok ipimonwa ni en yath machal nade, ang'o momiyo joma chwo thoro anyiewa aoyaye kok ondik gi laktar. Koro mokwongo erokamano, wache mag blue pill nolos ne tuo mar iluongo ni mar adundo. To kane itiyo kode to noyud ni itiyo kode chuo to noyud ni side effect ne ni koro omiyo omedo teko mar chuo. Koro gima omiyo iyudo ka koro nochak tiyo kode weche mag teko, medo teko mar chuo. Koro kiyudo ni koro kambi mane lose no amua ni koro ibo lose ne mana mar medo teko mar chuo, ok ne weche mag koro adundo. Nikech mag koro adundo ne gisetimo research mag yudo kendo moko manyien. Koro gimomiyo kata kiyude santi ilose ng'enyne ilose ne mana mar teko mar chuo. Koro kiyudo ni chuo matiyo kode mang'eny bende ok gin ni gidwaro, ok onego bed ni gitiyo kata kode ni medo teko. Mana kaka nawacho ni chuo kiyudo ni samoro kalure gi weche mang'eny kata machando wich, samoro koro stress ang'o mang'eny, uchumi bende teksani, to kacha bende nyaka itie tich. Koro iyudo ni chuo koro bedo gi shida mar bedo gi teko no. Koro gimomiyo iyudo ka ji mang'eny tiyo kode gi abuse, gi tiyo kode e pharmacy, to inyiewe ng'enyne ang'e ni inyiewe maonge prescription. To ken gima kare. Wabo kaka wamedo sudi bro nyiso wa chandruok magigi nyalo kelo kendo bo ng'iyo yath ka yath, moko kuom yedhe ma ikwano kod chandruoge kata side effects monyalo kelo. Yath machielo ma bende thoth ne inyiewoga kokalo e duka aoyaye en yath mwadendo kacha ni P2 kata E-pill. Adwa ni mondo mimulnwa kanyo bende matin. Oseyudore ni joma mine kata joma nyiri bende tiyo kode mang'eny, tinyiewe kaonge prescription. Koro e weche mag P2 iwacho ni emergency contraception onego bed ni tiyo kode maximum, onego bed ni tiyo kode mang'eny mathoth, onego bed ni tiyo kode diri e higa. To iyudo ni ji mang'eny nyiewe to abuse bende to ok giti gi prescription bende, to onego bed ni ndiko ni bende gi daktari. Ang'o momiyo ji mang'eny nyiewe? Nikech onego bed ni tiyo kode 2 higa, debed ni puonje maonge makare, debed ni lonye maonge makare, debed ni kia ma wacho ga ni kia kelo chandruok ni. Koro weche mag kiyudo ni ji mang'eny nyiewe en ni koro lony no onge, to kendo chuo bende samoro bende ok dwa tiyo gi protection moko mopogore opogore. Koro kata bende onego bed ni tiyo kata gi contraceptive mopogore moingo dhi nyiewo P2 o sate. Akotende kod weche mag yath, in wuon isomo weche mag yath, bende in ng'ama dichuo, ang'o miyo thoth ne joma chuo ok dwa tiyo kod yore mamoko mag komo nyuol kata yore moko mag protection. Koro chuno ng'ama miyo mondo miyo ka weche mag P2 kata emergency contraceptive pills. Aparo ni koro king'iyo mano to chuo ka chuo nitiere mopogore. Iyudo ni options mag mon mag tiyo gi contraceptive iyudo ni gin lach moingo mag chuo, nikech chuo option gi mar tiyo gi contraception en mana
tiyo gi rabo yunga kende. To mon to nyalo tiyo gi ntiere gi contraceptive mopogore opogore ma ginya tiyogo. Gima omiyo yudo ka chuo mang'eny bende ok ti gi, kata king'iyo kata statistics ma Kenya, chuo mang'eny ok ti gi rabo yunga king'iyo gi kolure kod mon kaka tiyo gi contraceptives. Koro in kaka jalo nyiew weche mag yath, ariyo gi oketni ni mondo mi dhi nyiew, ng'ama dichuo kachiel kod ng'ama dhako, ipil kod rabo yunga kaka jago no mosomo weche mag yath molonyo weche mag yath. Mane madi wachi mondo mi ji onyiew ma onge gi side effects kata ka nitiere to tin a minimum. Anyalo nyiso ji ni oti gi contraception mopogore rabo yunga, to emergency contraception pill onego bed ni tiyogo mana ka kapo ni dwarore kochuno. Lakini ka ok ochuno to in e relationship to kidwar bedo gi nyathi to ti gi family planning mopogore. Adwani mondo mwang'e ane kapo nono ni ng'ato onyiew yedhe gi samoro onyiewe anyewe e yo makare, kuom ranyisi kaka ipil mane wawacho ni onyiewe anyewe e yo makare, samoro dichiel kata diriyo e higa, kata bende samoro onyiew yedhe mag rema, samoro nitiere kod rem mokalo dhi onyiew yedhe makweyo rema, yedhe mag diep samoro dhi onyiew kata mana mag ahonda. Thothne over the counter drugs gi gin ga safe, kata kapo ni tiyo kode makare to onyalo konyi kaka dwarore maonge oharo moro kata matin. Thoth yedhe mag over the counter gin very safe. To anyalo wacho ni kaka na wacho ni addiction lure gi bende ng'ato ka ng'ato. To ibo yudo ni ng'ato nyalo bedo gi addiction kaka mana nyisi mane ni cough syrup cha, ni ng'ato yudo ni addiction threshold ne piny moingo mar ng'at moro ng'ama chielo. But ng'eny yedhe ma inyo over the counter are very safe. Maka itiyo kode maber to onge rachne kata matin, kendo kunyal kelo ni hinyruok. Tibro ng'eyo nade ni ma ate mabe nikech kuom ranyisi yedhe kaka mag kweyo rem gi ng'eny, kaka yedhe mag ahonda gi ng'eny, mag chungo diep gi ng'eny, mondo mi kik ikaw moro ma samoro lose rang'iny man piny ma ng'no kelni chandruok tiseyienwa ni moko kuom gi gin safe. Ere kaka bro ng'eyo ni matok kare to matok kare? Koro kiyudo ng'ama tiyo od yath maber, ng'at mo train maber onego bed ni advice jatuo kaka onego bed no tiyo gi yath. To jatuo bende onego bed ni tinde Pharmacy and Poisons Board oyao kata mana kuma i report yedhe maricho. Onego bed ni jatuo bende ng'iye website mar Pharmacy and Poisons Board ni yadhni obedo approved gi Pharmacy and Poisons Board koso ok obedo approved. Mage gik manyalo konyo. Manyiso ni gimitemo nyisowa en ni kata kaka Uganda wan bende wakaw kang' mondo mi wapuonjre, wakaw kang' mondo mi wapenji, wakaw kang' mondo mi wang'e, kik idhi adhiya ruba ni ng'ane no nyisani yadhni ber. Ng'ane no nyisani yadhni ber koro adwa tiyo gode. To mano nyakelo shida maduong' moingo kaka gima ne in go. Yedhe ma inyiewo e duka aoyaye kata over the counter kaka wawache ni, kod yedhe ma samoro oganda gamore iwacho kacha ni oyo ambe wiya moro ne bara kaka mari ni bari ni weya mi marani, kata samoro kaka tuoche mag pressure ni imonyo ga yedhe mag nena monyo ga mani mekano rumo to dhisia ya bur ka umeka gi mondo mi konyri godo. Bende wachire kod pogruok ka ng'amo dhi to nyiewo yath kod ng'amo chiwo yath jomo gamore yath. Tiere pogruok maduong' sana nikech ok onego bed ni ko kibedo prescribed yath moro to konego bed ni itiyo gi yath nyawadu. Kapo ni magi mag pressure rumo to onego bed ni in gi prescription, to onego bed ni ng'e ni yadhi en mana kamane. To onego bed ni dok mondo otim ni gimilongo ni refilling prescription mari. Ok onego bed ni tiyo gi yath nyawadu. Nikech samoro dos bende opogore. Samoro tiyo gi dos mopogore mari, onya bedo yath achiel lakini dos to opogore. Koro ng'at manyalo somo prescription maber en ng'at mana matiyo od yath. Pesa onge piny kata piny onge gi pesa. Onego bed manyalo bedo ni en achiel kuom gigo mochwalo weche mag nyiewo yedhe over the counter nikech ng'ato ni akanga dhi hospital adhi chulo consultation. Tiere siptande ma kidhi consultation kata siling 3,000 siling 5,000. Kode moko siling 1,500. Pok idhi neno yath laktar, pok idhi e lab, pok idhi ki otim ni ang'aw to samuni ng'eyo ni gini to katima onyalo bedo malaria. Nyocha na dhi Kisumu, adhi anyiew yedhe malaria amuonyo. Bang' ndalo adek ayudo pogruok, ayudo kadhi maber. Tiere kaka atiyo mariek koso kanyo gimoro wuoda na riek to kariek. Mano kendo mano en challenge maduong' sana ma wan go ke jasani. To gimo miyo na wacho ni sani kaka economy rachni to ayie kodi ni jotuo manyo shortcut ma degiti go mondo kik odhi mondo chul procedures go te mondo tim. Koro
mano kitiyo mariek sana tiyo mariek lakini kalure kod laws and regulations to dwarore ni onego bed ni dhi neno daktari. Te gimomiyo an encourage ga dhano oganda ni beduru gi NHIF beduru gi NHIF coverage nikech okonyiga sa masira nikech NHIF to bo mi approval gimora mora midwaro to gibo timo ni test gote consultation ibo chulni gimora mora yedhi ibo chulni lab ibo chulni kila kitu. Gimomiyo encourage ga oganda mondo okaw NHIF nikech king'iyo kata oganda wasani to NHIF gi en mana percentage coverage mar NHIF en mana 60% to 60% no tin kalure gi jo Kenya ma wantie okang'eyo kama dhi donjo ka kata ok dhi donjo ka koko dhi donjo ka to bende ang' ni ng'wona tende weche madikore ni sani kadi mar NHIF bende okaw ok ti mayot ahinya siptende kotende kod uchumi ma bende wacho nokethore ma kata siptande bende ok yud pesa e yo makare koro okang'eyo kanyo kata ka oganda biro konyore kata ka ok bi konyore. Kata kamano wantiere e piny Kenya ka warit mondo mi wane kaka weche gi biro medo dhi nyime to kata kamano mana kaka iwacho no ber ka intiere kod okumba mondo misamoro ibedo matek tinyalo yudo kaka ikonyori. Daktari ni mondo mwang'e ane chandruoge mathoro biro kotenore kod yedhe ma inyewe counter kata yedhe ma inyewa e od yath aoyaye wabo chako kod yedhe makweyo rem. Koro yedhe makweyo rem ng'eny gi ginyalo ga kelo addiction. Koro ta anyalo pimo mokwongo kaka na anyisi weche mag kaka codeine no kinyiewe samoro over the counter to ene cough syrup kachacha to kweni rem to thiedho ni aonda chien tiyudo ka koro ng'ani ohere kendo mar kweyo rem no koro moingo kaka mar aonda no. To gimonyaga kelo en shida ni samoro itiyo kode tichako idhi kawo yath moro kendo ma mi mer kendo mopogore kaka gik moko kaka Piriton kikawo magi ting'eni koro giriwore to ka giriwore to kelo gimiluongo ni overdose. To overdose no nyalo miyoga mondo yweyo mari dok piny kata kaka igamo yweyo bende dok piny to iyudo ni ng'at mano kapo ni ng'ato kawe mang'eny tiyudo ni ng'ano odhi tho. Magi matimore hasire to otimo ang'o momiyo yweyo bedo matek? Yweyo kaka nawacho ni kaka otiyo en ni odhi e brain to kako osedhi e brain to nitiere kaka oduoko gini mag functions moko piny. To one of the side effects ni kodhi e brain to duoko yweyo piny. To king'iyo kendo kichake kawo tiriwo gi kiko gi Piriton to Piriton no bende kodonjo to donjo nyaka e brain ni bende en bende odhi ochako oriwore kachacha koro gimedo duoko yweyo piny. Koro giyudo ni kikawo overdose tiyudo ni ng'ato yweyo mar dok piny kabisa ma otho. Wagane yedhe kaka mag chungo diep bende wathoroga winjo ni ji nyanyiewo aoyaye chandruoge ma ginyalo kelo kuom ng'ato. Ng'eny yedhe mag chungo diep kaka iluongo ni loperamide makato gionge ga shida mang'eny inyalo ga ti kode but gin gionge shida mang'eny kuom gi gima koro ginyaga kelo mang'eny ahinya kapo ni tiyo kode mang'eny ginya chungo iyi to ka gichungo iyi ting'eni koro iyi nyalo bedo mokut lakini bang' ndalo matin to kendo nyalo oduoga fine igonyore agonya ma wang'iyo side effects kata wang'iyo chandruoge ma tiyo gi yedhe gi nyalo kelo. Wang'eyo ne yath mar ipil chandruoge ma onyalo kelo e del ponono ni tiyo kode e yo ma ok kare samoro tiyo kode ndalo mang'eny moko winjore samoro tiyo kode moingo diri higa kaka ni lero nwa ni kabeto nego beni tiyo kode diri higa. Koro shida mar ipil mang'eny en ni gima ipil mokwongo timo ga ni otemo no hormones ma ringe mon gin ga ariyo progesterone gi estrogen to gimotimo ga ni oketho movement margi mondo ng'ato kik mak ich to samoro kitiyo kode mang'eny to nyalo ketho movement margi moingo ma koro kel kendo shida mag dhi e dwe kendo kelo shida kendo mag kata mag mako ich bende. Tembe tablets mar joma chocha chandruok monyalo kelo e del side effects mage? Ng'enyne nitiere jok ma kaka jok ma jo diabetes nitiere jok man gi hypertension ma kotiyo kode to onyalo ga kelo heart attack kendo ma kendo chunyi chung adundo ni chung ma itho mana ng'eny tere ni onyalo negi
kikete yo machuo kata kinyalo nyondo yedhi duto te mainyiewo over the counter oyudo kata ni chandruok ng'eny kata doko ni ber bende nyalo biro kod gi matin kinyalo kete yo machuok summary mar side effects mag yedhe mag over the counter nyalo wacho nang'o? Anyalo wacho ni ka poni dwaro yath mar over the counter to nyaka bendi los gi ja od yath mondo mi proper advice but gi yath en poison mokwongo to yath en poison nyaka itimana kode kaka onego bedni eyo maratiro kaka onego bedni tiyo kode ok onego bedni tiyo kode kaka ine miparo ni tiyo kode but onego bedni yudo advice mar daktari mondo kiti kode mokwongo yena wakaw yeyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro wa makawuono penj laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu wang'yo yedhe ma inyiewo e od yath yedhe minyiewo aoyaye moko dikni gi laktar yudo ka rach ne kata chandruoge ma ginyalo kelo ne dhano ng'eny moingo ber omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi ka waduogo to wadonje kidieny machielo mar chenro ne. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kache kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo Apela na koni ne wangne ka wadok kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani a boy handsome underwear roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokolo instrumental Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi Kawa choni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Gol nyakono e pachi, sani in jaod pari. Nyathina koro gik mitimogo anok mora. OCS ma Central Police Nairobi omaki ka chich machielo bendo chwale doho kotenore gi nek mar Albert Ojwang. Tungeomba hii maneno iweze kuchunguzwa, ifanyiwe uchunguzi, tukaweze kujua nini kiliendelea juu hii kitu ni risk. Next time inaweza kuwa ni mtoto mwingine. Familia mara wera majegni 11 mane onegi kar dak machoka bure Nairobi dwaro mondo many kendo maki ng'ama nonege to wito ringre mare. It's very important to understand that we have some, let's say, figures. We have some information to share with you about how falsified medicine is impacting the continent. Maro matamalo 30 mag yedhe mitiyogo e pinje Afrika, ahinya to mago mag thiedho tuo mar malaria, oyang ni gin mago mabandia.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Daktari, wang'iyo yedhe ma inyiewo aoyaye waseng'iyo gi watemo fono gi achiel kachiel. Koro adwani mondo mwakete ane e yo machuok yedhe kata hinyruoge kata chandruoge ma yedhe gi thoro keto e del. Ng'eny gi kaka nawacho ni jok ma tiyogo gima nyalo kelo mang'eny en overdose. Inyalo bedo gi overdose. To overdose no nyalo negi kaponi onge emergency medicine ma momi. To kendo moro machielo en ni samoro kaka nawacho ni yath ma itiyogo mar diep chak itiyo kode mang'eny kendo bendo nyachungo iyi. To ich kochung ting'eni mano bende orach, onyalo mi kuot kendo ma bed kendo emergency. Wach moro kendo kaka gik moko kaka over the counter kaka aspirin mitiyogo mang'eny. Aspirin bende kitiyogo mang'eny to oketo ga remo mondo bed maliw kabisa ma kaponi bedo ni ing'adori kamoro to kendo inyalo rembi nyalo kurome kendo ma ichako ibed gi emergency kendo mitho kendo. Koro mano en ya. Wantiere kod tim mar jonyuol nyiewo yedhe ahinya kuom nyithindo matindo, yedhe ma ok opim kata ok ondik gi laktar. Kuom joma higni e diere isepimo gigo manyalo timore. Wang'eyo ni kuom nyithindo ma pod yom ma bende thothne miyo yedhe gi en chandruok mage kata hinyruoge mage mwathoro kete ngima nyithindo gi. Nyithindo gi kinyiewo yath ma ok ineno ng'at molony e weche mag nyithindo miluongo ni pediatrician to kelo ga weche ka wang'iyo kaka Piriton. Kimiyo nyathi kata gimoro kaka Piriton kata paracetamol, nikech gimoro ka paracetamol kimiyo nyathi overdose to iyudo ka chunye samoro iluongo ni liver pod ok en machua maber. To mano kelo odhi poison liver mare. To ko poison liver mare to kelo ne liver failure to onyalo tho. Mage gik matimore. Then Piriton bende kimiye to Piriton bende samoro kimiye overdose to Piriton mana kaka nanyisi ni Piriton gi kudendo onyalo ga kelo ng'ato mondo mer. To nyathi matin ngeni komer monindo to samoro nya nindo mo onind kabisa maonge kaka inya konyori kendo. Yedhe mag kweyo rem kachiel kod mago mag ahonda ma bende wahero miyo nyithindo. Konyewa nyiewa yudo ni samoro nyathi otere clinic to kiduogo tirawe yode yath tinyo yedhe mag kweyo rem kod yedhe makamago. Koro king'iyo kaka yedhe mag rem gin painkillers generally, to side effect ma painkiller en ni samoro kimuonyo painkiller mang'eny, painkiller bende samoro nyaga mi ulcer. Painkillers kimuonyo mang'eny to ginyalo ga mi ulcers kendo. Kimuonyo mang'eny to koro ulcers mobire ich kendo maning'eni kendo nyaka thiedhe kendo e yo mopogore. To kaka nawacho kaka gitiyo giketo ga remo bende bedo maliw ma kaponi gimoro timi, kaponi ni muonyo mang'eny ma gimoro timi mong'adi to inyalo bedo gi overbleeding. Wang'eyo ne jok ma higi oseniang' ma bende thothne tiyoga kod yedhe ma inyewo nyasoro kware moro biro to ni ang'ikow na giga ka ang'ikow na yedhe na ka kuom joma higi oseniang' joma wadendo ni senior citizens. Senior citizen bende shida en na machal kamano kaka mag jomoko gini samoro ing'eni dende bende osebedo manyap ka mag nyathi. Senior citizen gi nyithindo in fact samoro iketo giga kamoro achiel kech dende osebedo manyap ma samoro kaponi imiye yath mimiye overdose to ing'eni dendi kaka chunya adundo ne ok ti maber kata mana figo mage ok ti maber. Kimiye yadhni to nyalo kelo problems e organs mawachogo. Daktari batire kod yedhe moko ma samoro wathoro ga nywando mana kaka nipimo no mokwongo cha. Yudo ni samoro ng'ato kawo yadh rem kata chako nywando kod kata Piriton kata yadh nido kata yedhe ma miyo muscles relax. Seche ma ng'ato kawo yath gi yath, ng'ato nywando yath gi yath ma athoro ga kelo chandruoge mage ahinya ka gin yedhe ma onyewa nyewa e duka. Koro gima timore ni samoro yath nyalo ga tiyo gimiluongo ni drug interaction. Yath nyalo ga tiyo tieng' diriyo. Ginyalo tiyo ma kanyachiel to ginyalo nywakoni. Mano gima nyalo wacho. To samoro bende achiel kuom ginyalo miyo moro achiel kuom gi ok ti. Koro gima nyalo ga nyiso jotuo kaponi gidhi e duka to ni nyaka consult ng'at matiyo od yath kata daktari mokwongo, nikech yedhe gi kaponi onywakoni to ginyalo kelo kendo side effects mana wachogo. Kaponi samoro ok giti maber to kendo yath ibo wacho ni yadhni ok ti maber
daktari no wuona to samoro en nikech inywa kone yadhe gi lakini oki consult ne daktari kata ne ng'ama tiyo od yath maka beto kone gobeni nywando yath kid drug to drug interaction kopogore kod drug to drug interaction wantiere kod drug to food interaction tiende ni yath kok nywand gi chiemo effect kata gimodhi time del thoro ga chalo nade koro gima timore ga ni samoro ng'eny gi en ni chiemo kwa chamo to giri koriwore gi yath to otamo yath tiyo mane ng'enyne most of the time kiyudo kaka kinyieo gimoro kaka wawach ni doxycycline kidhi timuonyo godo kata yath gimoro ka chak kata omena to otamo omena ama chagno botamo yadhno tiye dendi koro nibo neno ni samitiyo kode cha to okokonyi koro iwe ni daktari owuondi koro gimomiyo berga saminyiewo yath to ipenjo advice mora mora ni kapok ichiemo or kisechiemo mane is always mane gima ber kipenjo debe ni momiyo ntiere moko mwacho kacha ni seche ma ichamo yadhi kata kimadhi yadhi to kikimadhi chak seche ma kikimadhi kuong kod gik makamago mane gima miyo chiemo ni nyalo miyo yadh cha okti kaka dwarore kaka yedhe mag kaka painkiller gi samoro kimuonyo to ineno ka mami mergi inyiso ga ji ni kikimadho go kuong nikech kuong no bende bo mi mer painkiller cha bende bo mi mer tiyudo ni ng'ato sim kamano kodi ni overdose in gigo mameri mang'eny ikaw mar yath tikaw mar kong'o inywado gi duto tede ndiye weche mag yedhe ma inyiewe counter kod mine mapek ma inyalo wachi ang'o nikech nitiere yedhe moko ma ibiro miye hospital kaka miyo mapek moko bende ibiro wacho ni oyo nikech apek onego bed ni amedo yedhe moko kaka mag folate kata doko ni osemigi e hospital yedhe moko mamedo remo nikech ing'eyo ni kaka ng'ama miyo samoro isebedo kiwito remo mang'eny kapok ni mako kata ing'eyo ni seche midhi konyori cha bende inyalo wito remo joma mine mapek kod yedhe minyiewe over the counter koro mano no agwero kamano nikech mano no to ntiere guideline mar Kenya wacho ni jatuo sama dhi nyiewo yath ng'ama dhako mapek sama osebeda beda mapek immediately cha to onego bed no chako attend clinic to samo attend clinic to ntiere yedhe ma imiye kodhi e clinic no ntie kaka ipime to ntie kaka kantiere shida moro to ntie yath mimiye okonego bed ni ng'ama pek dhi adhiya over the counter to nyiewo yath samoro amora modwaro nyaka odhi e clinic kachacha mondo clinic ema advice mondo miye yath motiyogo ne wamulo kar addiction kata del ng'iyo gi yath ahinya onyalo bedo yadh ahonda onyalo bedo yadh rem to dhi muyo gi del ahinya ne wasekete under addiction tiende ni gino dhi mumo kede ni maka kinyalo konyori onge to thothne ka gimoro moko ga del weche mag addiction go wayudo ga ni nitiere treatment kata thieth makende ma ang'no mi mondo mi owuoge dendi kata ibed thuolo ibed free ne yedhe gi thothne timo nang'o kapo ni idwa gole ng'ato to gimokwongo government osega keto guideline ni kudhi kumora mora ni sama in gi tuo mar addiction to ntiere dedicated place my hospital department ma deal gi weche mag addiction gi kuondego emanego jotuo man gi addiction onego bed ni dhi mondo ithiedho gi to ntiere yath mimiyo gi iluongo ni alternative mimiyogi kaka ng'at ma nigi addiction kaka gimoro kaka morphine kata codeine ntiere yath mimiyogi ga alternative ma itiyogo ma kuom ndalo ma mathoth ka gisetiyo gi yadhno to kendo koro gibo wuok then imiyo gi alternative kaka painkillers moko mopogore manyaka yadhno wuog e dendgi magi ng'igo then gimoro bende michaki nyiso jok man gi addiction gi ni addiction ing'eni en tuo to ntiere gima nyaka ilok tabia mari kaka itiyo gi yadhni sama iparo ni dwaro tiyo kode to nyaka ntiere gima nyaka ibed kitimo mondo kiki ipar weche mag tiyo gi yadhni samoro ng'ato tiyo kod yedhe gi to kong'eyo ni tiyo kodgi marach to in kaka jagono modak kode kata kaka osiepni isefwenyo ni ng'ane ni to nyaka bed ni tiyo gi yedhe gi marach ere kaka onego bed ni kawo kata ere kaka onego bed ni miye kony koro kanyono gima ber en onego bed ni kawo ng'at matiyo gi yedhe go marach kidak kode to onego bed ni dhi neno ja pharmacy od yath kata neno daktari ma nyalo advice mondo okonye kaka onyalo tiyo gi yath because nikech komedo tiyo gi yadhno marach kamano to kaka nawacho onyalo kelo overdose to overdose no samoro nyalo lead to death mane gima no erokamano ahinya amor mokalo kendo duoko ni erokamano kuom yudo thuolo mibiro wago mbaka e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono kata kama daher mondo mimiwa maling'ling' kata tips kotenore kod over the counter yedhe ma inyiewa nyiewa aoyaye
e duka mag yath. Mokwongo adwa wacho ne jopiny ni over the counter drugs gin mana kaka nakwano ka. Gin mag chungo diep, mag Honda, mar homa, then kod mar pain. Mago go kende yedhe. Gik moko kaka antibiotics gi kapo ni dwaro ni tigi antibiotic to nego bed ni pimi mokwongo ki ginene nikech Honda gimoro ka Honda kata kiwe to tiyo mana gi pain killers gi mag homago to en gima bro chango bang ndalo matin bang ndalo 5 to kidwaro tiyo gi yath moro amora mar over the counter bende many advice mar daktari mokwongo kaponi dwaro ni tigi yadhno. Kidieny mar ariyo ni wacho kacha ni rawere chakre higni 16, 17, 18 joma chuo thoth ni tiyo kod yedhe mag over the counter, yedhe ma ok opuodh, yedhe ma ok ondiki gi laktar, joma mine gi nyithindo manyiri bende tiyo kod yedhe gi, joma mine bende kawo yedhe gi miyo nyithindo, joma dongo ma higi oseniang bende tiyo gi yedhe, tiende ni en nywandruok maduong' mokalo kuom ji duto te. Wach mogik miweyowa godo kotenore kod hinyruok ma gigi nyalo kelo e del ka. Wach maweyo kae adwaro nyiso jo Kenya ni winjuru gima duong'e mogik en ni onego bed ni giwinjo advice mar jok matiyo negi udi mag yath gi. And then onego bed ni winjo nyaka advice mag Pharmacy and Poisons Board bende gibedo ka gihinyo ka gibedo ka gi advertise to kendo onego bed ni wa visit website mar Pharmacy and Poisons Board mondo wamed ng'eyo mathoth gina kadae. Erokamano nyapodoni ngato daher mondo bi tudre kodi inyalo yudi kanye? Inyalo yuda Salama Cancer Center kata inyalo yuda KMTC campus Kondele ka puonjo ga kanyo. Erokamano nya namba mar simu tiwacho nok imiyo. Namba mar simu anyalo miyo en 0719856725. Inyalo nuoyo 0719856725. Erokamano nya amor keda duke erokamano gino yudi chieng' machielo ka waluongi tibo biro wagoye mbaka chendo mar pej laktar. Erokamano. Erokamano nya kia kelo chandruok samoro no king'eyo ni kinyiewo yath to nyalo kelo ni chandruoge mang'eny. Omiyo kikinyewo yath ko kondiki gi laktar kata obed gimoro mipani ng'eyo thiedho ok in laktar to ka in laktar bende mano beto ko kin laktar tematik mondo mine laktar mondo mi ondik ni yath. Mate chendo ni en Andrew Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo wawacho ni ngima en mwandu oriti masani. Exactly is Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has